gedo magudi kaachiel kod dongruok mag bombe pachoka Alice Wahome okone piny owacho chano chugo chenro mageto miyo jopiny thuolo mar oro ote mag kwayo rak mag tije mopogore opogore e yor mbui. Ma en bang' yangore ni chenro masani nitiere en mano makawo kinde malach kendo chiwo thuolo ne moko kuom johala yudo rak mag piny owacho yor mibadhi bang' chiwo mit bilie. Jatelo no bende oloso Mombasa bang' yawo ayanga romo magalamoro mokelo kanyakla jogo mantie sekta mar gedo, kama bende oyangore ni midhiero mapek masani okwako sekta no en wach gope mibandho piny owacho. Kata kamano gikoni chenro mitayo kod piny owacho mar gero udi manengogi oyweyo okonyo duoko piny kwan mag rowere maonge kod thuolo mag tije pacho ka bende gijiwo rowere mondo kaw gope michiwo negi kod piny owacho mar timo ohala. One of the biggest challenges facing the construction industry. And to save construction project cash flow, the management of construction contract needs to be improved. Just photocopying and carrying those things and binding and doing everything, you go there, your bid is not competitive. Because aside from that opportunity being there and being highlighted as AGPO or for youth and for women, for persons with disability, there's lack of technical capacity and appreciation on how you can do those BQ. We need to use technology so that we can reduce human interaction. I know reducing human interaction in this case does not mean you reduce labor. It just means that especially the negative interaction, that's where kitu kidogo comes in, and I can confirm that the government is working on this and we should be achieving it in a shorter while.